wadwani wabed gi Christianity life ma ok wabed gi weche molil machal kamagi. To gikilago challenges go I can admit ni seche moko yudore. To koyudore to action nyaka be kawnegi. Omiyo walema emomiyo winjo kwayo ni kaber to wadonjuru e weche mag lemo nyithindwa gi bi wapuonj kido maber mag luoro wach Nyasaye. Yes. Okay, obro ka penjo mag jopiny kanya kwara Mogajwang en saa 3 wadong ko dakika maromo 5 mar okinyi ma kawuono. Ng'ato bede penjo kani makajo moyawre bosna jagweng'wa no amora ahinya kode kaka ofuononwa weche mopogore. Luoro ma osebedo ka nitie mbalariany en nyithind jomoko uso yedhe mamero ji within the campuses. How do they tackle this vice? Gideon. Kamano. Nyithindo go seche moko kake kama wantiere waketa very tight measures ma ok dawach ni gikilago donjo. From the security department right from the gate iyudo ka wan gi freezing wayudo kaka icheko nyithindo mathara kabisa kendo wan nyaka gi sniffer dogs ma cheko onge gima nyalo donje campus ma moko yie to pon nono ni oyudore nyathino will be expelled. Nyathino nyaka dhi dala. Yes. Mane momi wakwayogi ni kik gidonji weche machal kamago bro ketho sombegi. But wan gi proper measures kendo gima kama ok nyalo donje campus. Erokamano. Yes. Nyakwara mogi yud pesa kowuok kuom osiepe familia mari ma odak loka kata oko mar piny Kenya kokalo kuom bengi mar Cooperative. Parnia itime free kendo mapiyo inyalo kawo pesa ni e branch man machiegni kodi mar Cooperative. Parni magite timore kata ka in jakanyo mar bank kata kionge kod gigi account to pod inyalo yudo pesa ni. Nyakwara Mogajwang parni bende pesa inyalo ori nyaka achiel kachiel nyaka account mari. Bende kaka na wacho kacha wan kod yore mathoth bende inyalo withdraw pesa ni kokalo kuom mobile banking kata ATM kata agent man machiegni kodi. Yud pesa kowuok oko mar Kenya kioroni mana kokalo kuom bengi mar Coop. Na wacho kacha ni bende wan kod yore mamoko ma chalo MoneyGram, Western Union, Tap Send kod mamoko mathoth. Eyo mar reliable, eyo ma cost free en mana Cooperative Bank kido pesa kowuok oko iluongo ni diaspora remittances. Sani en achiel kuom gik ma bende miyo jowa yuto go. Samoro ng'ato nigi project moro kanyo mana yo moyiedhi ma inyalo konyorigo. Maramogi Yawe kanyo gide. Oyawre machiegni? Ochingo gudo singo. Machiegni gudo singo? Musinaje siyeto kembe je county no. Okawmos? Erokamano wiye sa nene uweni. Nyithindo dwa wuok. Nikech kata mera nikire. Odwa wuok. Omera moro bende ni kono. Bende ka ng'iyo ka wuok kano ber. Sane kinene koko duogo, iyudo ka nyathini ochenjo nang'o. Sane onwang'o gik mich man kocha, uduogo godo kod iyudo ka nyathini ka noko madh ndawa, noko madh njaga, nyathini koro timo gigi. En kata rwakruok ne. Iyudo kochenji kabisa. Ma kaka gini. Ma nyisa ng'ato onego tim nang'o. Mar ariyo, sani nyithindo dhi donjo. Iyudo nyathi baba gi sweta ahinya machul pesa mang'eny. Kasto iyudo ka gikone odhi oweyo gi kure. And into iswet mondo mi nyathini otimena somone dhi gi kure. To ka giking'iyo to iyudo ka nyathini chako gi klas achiel nyaka form 4 ka. To kogikone to oweyo nang'o. Ma nyisa ng'o. Mogik, wan gi nyithindo ike ka. Kendo adiri ni wan biro wuotho wach Nyasaye. To ka gikono wach Nyasaye lalnegi. To kende gino wacho ni wach Nyasaye oket kanyo manyaka dinde winjo koko makare. Ang'o mamono giketo gi somo, gi puonj, gi lemo mondo mi gigo bedi mondo mi kik nyithindo go bam ko gi gik mana gi kanyo. Erokamano ahinya. Gideon. Yes. Adwani duoke penjo adek go. Okay. Mokwongo en adieri ni ing'eni nyithindo mang'eny nyalo drop out of school bang' ka gisedonjo kendo samoro janyuol nomiyowa nyathi ka nyathi ber. To nikech iyudo ka interaction ma nyithindo nigodo within the campus ka. Yes. It is true ni nyithindo giromo gi ji mopogore opogore. Mane momiyo iyudo ka
janyuol onego bed ni monitor movement mar nyathi tikonyo nyathi kapok okethore. Nikech ibiro yudo ni jonyuol bende seche moko wanyalo blame matin. Ke janyuol osetimo kare to kelo nyathi owenwa. Kowenwa ok follow up. Actually gi believe ni nyithindo modonjo university gi gin nyithindo ma kosekel kanyo to nego bed ni after semester koro warom dala atieko go chalo nyathi ma ajani nyathi jana yudo tich. Ok en yudo tich, nyathi ni pod somo. Onego bed ni gocho ne din maseche mikelo nyathi ka to nego bed ni kao namba wa ma isiki penjo wa kake nyathini di. Ma koponi wayudo ka nitiere gimoro marach to wachako timo guidance and counseling. Iwacho ni chako chon nolodhi ajuoga. Nekech nyithindo gi kobola kanyo janyuolo kowuoye tibiro yudo ni nyathini kata wan wawegi seche moko nyathini nosebam to kwang'eyo. Erokamano. Make mana kanyo Gideon abiro duogo iri bang' weche manyien ma Sade Kokinyi ma kawuono Vincent Otieno ikore kuom miyo weche manyien ma otuch e kor gwenge. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Matuch ka kod kacha wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore e kor gwengewa kokelni gi Farmers Choice. Oyaore Nyakwar Mogajwang kendo machiegni odiochieng' ma kawuono wenge duto ng'iyo tim mar Harambee Stars ma en tim maduong' mar adhula ma pacho ka e kinde ma koro biro rakore kod Madagascar tuke mag laro kombe mar CHAN. En thuolo mar makruok kanyakla kendo koro nyiso ni ok wahero weche mag adhula kende, mak mana ni koro wang'eyo bende ni en gima kare mondo mi nyingwa obed malong'o kaka jo Kenya bendo chung' motegno e yo makare. Sigano osenyiso wa ndalo mathoth ni picha kata timbe mag johera mekwa mag adhula gin joma osebedo ka koro hero tulo to e kinde mag opira sama bende opira oloyo tulo bende wachore ni osebedo ka kelo kethruok mag mwandu, ka adiera mar wach ok ni en tulo kende ma jo hera mag adhula inyalo wach ni gihero, mak mana ni koro gima timore en ni koro piny Kenya nyaka gi sani koro sekore mar mondo mi koro gi bede lai manyime mar chiwo nying maber e kinde mag neno adhula makamano. Mae timore ka bende piny Kenya ne osego kata kafai mar omenda maromo milion 2.5 gi riwruok matayo tuke mag adhula e pinje mag Afrika kata CAF, wach ma bende koro ilero ni idwaro ni tie mondo mi koro oganda jo Kenya obi onyis kido makare ma e kinde tuke makamago. Kata kamano bende ne opuogi mokalo koluore kod picha kata tim maber mane ginyiso kinde mane piny Kenya ne tugo gi piny mar Zambia, kama bende ne maono biro tok bedo ni ne oket weche mag arita matek tweta. Kata kamano koro riwruok mar CAF ne osembeko ma bende koro nyaka gi sani kwan oganda mathoth igeno mar biro yudo thuolo mar donjo e alap makasarani ne tuke mag CHAN. Komachielo piny owacho kata kamano bende koro ne osekawo thuolo mar keto kenge makare mar neno ni jogo ma ok nyalo yudo thuolo mar chopo mondo mi koro gidhi gine tugo maching e alap ma Kasarani to nitiere video ma oketi kuonde mopogore opogore ma ginyalo nene. Ka odiochieng' ma kawuono koro piny Kenya biro nyiso piny mangima kido makare e kinde ma bende gibiro wuok mondo mi gidhi gitugi gi tim mar Madagascar tukego mag laro kombe mar CHAN. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Chiegni dwe achiel kende sani nyaka ne fweny fuon mag dend dhano e liete ma gweng' moro ma iluongo ni Kwa Binzaro mayudore kaunti ma Kilifi. Obila mago kwach kech koro sani nie kar liete ma kamago kendo koro gidhi nyime kod yaro lietego ka ichich ni nitiere ringre mathoth ma nyaka gi sani pod odong' kanyo kendo no ikgi. E kinde ma bende chenro ne ochakore, ripot yango ni ringre maromo 5 ne ogol ka buche kata liete bende maromo 27 ne osefweny ni koro ibiro timnegi nonro, kama koro ichich nitie ni nyalo bedo nitiere ringre ma pod nitiere ei buchego. Ma en koluwore kod din moro magalagala ma bende iwacho ni ne ochako tuch kono tok mano ma Shakahola ma bende nolal gi ngima oganda mathoth. Ka jabero mar sirikal Dr. Richard Njoroge ne owacho ni ringrego
ne oduogo yudi alwora mar gweng' kama koro buche kata lietego ne nitiere, ka par mamoko mag fuon mag dend dhano bende wacho ni oduogo yud mana kokere e gwenge makono. Sani koro en gino ma oseyangore ni jogo bende koro ringregi ikwanyo kono kata imedo yar kendo igole buche e gwenge go. Gin ringre mag jogo ma bende ne oketo yie margi e din moro magalagala manowuok kono, bende ne miyo gi chik ni gilemo nyaka gi chieng' moro gi tho, ma gikone to koro nosekelo tho makamano. Lipot yango ni jofwambo bura mawuok e ute fwambo mopogore opogore nyomonji marach mokalo kinde bende nyo giluwo wach duogo e thurka mar jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua ka bende nyo wuok e piny mar Amerika, ka e kinde jofwambo go moko mawuok e kambi fwambo gi keyo mar Royal Media Services, Standard Group kachiel kod TV47 to nyo hiny marach mokalo mochweyo manyaka kod gigegi mag tich. Ka William Ogunga ma bende jafwambo e wang' jowi mar Citizen lero moko kuom chandruok ma bende nyo gi kadhe e kinde manyo gintiere chenro megi mag tich. So tukajipata tuko katikati ya guns wa pande ile ya side ya nini Rigathi, na kulikuwa na wengine kutoka hii side nyingine walikuwa wamezuia hiyo magari ya kutoka kwa Rigiji isiteremke chini. So in that confusion kuhepa ndio mimi niliona giza nikashindwa. So kuangalia hivi nilikuwa nafikiria actually macho yangu imetoka. Kuangalia, ukiangalia hii ni nguo, ukiangalia hii yote ni damu. So a colleague alitoa nini shati yake akamwagilia maji, ndio nikashikilia hivi. Weche moko nyakoro Mogajwang' en ni jatend migao mar kit chwech, kido kod time mag oganda be Manohan Cheptumo olando chenro mantiere makoro idwa dar godo National Archives e dier boma ma Nairobi. Okang' ma kama oluwore kod weche mag arita bang' bedo ni jong'anyo ne otemo ma ne giketho gedo kata National Archives kanyo e kinde ng'anyo mag Gen Z, kachiel kod bedo nitiere dhungruok mag jamburko e tiende kanyo. Cheptumo bende ne wacho ni kar kano kata kar kano kar hemko no ne oseyudo obok maromo 300,000 ma beno ting'o weche mag lony manyasani ma otere piny mar Amerika, kendo koro mano miyo piny Kenya bedo achiel kuom pinje ma koro ywayo welo kaluwore kod gigo ma bende nitiere e andiko ma bende ne otere piny mar Amerika go. Ka mane en Komalensi kinde mokalo chien e kaunti wa Migori, Martin Ondong bende koro jiwo oganda e kaunti no mondo mi ka giyie to gichiw luor makende jotelo manoyier, ka bende wacho ni wacho weche moko mako dhi kare kuom jotelo go ok en gino maber kata matin, kata poni gintiere kod pogruok kotenore kod weche mag siasa. Ondong ne wacho ni ok en gima kare ka koro jende moko yanyo jotelo kendo koro gindiko weche moko machach maricho ewi jotelo go, ka ne wacho jotelo go bende koro ber ka miyo gi luor. Kamano jiwo jopiny go mondo mi owek bedo ni koro giwacho weche manono kendo gitimo timbe moko mako dhi kare, ahinya to weche mag maricho ma osebedi ka indiko e wi jotelo go kokalo e yore mag tudruok mag mbui kata social media. Jotelo thuolo kendo wamigi paro makende, ka nitie wach to jibet piny to jiwacho, to wawek yanyo jotelo kata wawe thuo. Kiny en in, kawuono en ng'ama chielo. Omiya kwayo jopiny duto to gi leaders kata jogo madwa bedo e telo madwaro no telo, wamany telo gi yo mariek kata wa campaign e yo maber, ok mar manyo ketho nying ng'ato. Gima dwarore e piny en kwe mondo wayud kaka pesa ma sirkal omiyo watiyo. Omiyo luor en gima duong' ahinya. Kwayo jogo madwa chung', jogo ma bende ok dwa chung' ti orogi ne gin ema giyenyo. Weche moko en ni jatend kweth mathoth e od bura mar kaunti ma Migori Keno ko beno nyiso jo od bura malo mondo mi koro chiw luor makende ne pen chike mapacho kaka bendo wacho ni ok onego beni koro gitiyo kod teko magi e timo gik moko mabende chiko kopuodho. Ka Ouma wacho ni omor mokalo gi jatend piny William Ruto kod jatend duond bura mar ODM Raila Odinga koluwore kod chung' margi magisewuok godo ayanga mar kedo kod weche mag mibadhi kachiel kod weche mag chayo chike mathurka. Ka wacho jotelo go koro onego beni gibed gi luoro mora mora nikech gin gi sir kawuok kuom jopiny koluwore gi okang' magikawo no. Maybe there is need for oversight funds for this legislative wing of government. We need to be given money to oversight the executive and reasonable money to that. But money for implementation, I think it's against the constitution. Mokalo jatend ODM Raila Odinga kachiel kod jotelo mamoko koluwore kod wach mar dwaro mondo mi koro weruok kod wach agucho omenda mar kar dongruok kata kuonde ute chung' bura kata NGCDF ka olero ni gino ok en gino makare nikech chik ok opuodhe.
I want to thank and appreciate the President and the former Prime Minister for coming out strongly on things that are unconstitutional. If we want to live by the Constitution, it's only fair that we accept our constitutional responsibility to make sure Kenya becomes better. Otherwise, from where we sit, being defiant, being rogue, will end up destroying this country. People should just be humble and be able to engage constructively for the welfare of the whole country. Giko mar weche manyien nyakora mogi kane gin mago motuche kor gwenge wabutudore ka ngoromo saa 7 thuolo bocha kadugo kaendi mar mi weche manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kokelni gi Farmers Choice. Kochakore breakfast nyaka chiemo moko mag odiochieng'. Ndhadhu mar Farmers Choice kela nyuola kod osiepe kanyakla, obed sausage, bacon, ring anguro kata ring'o mora mora maler. Kiyiero Farmers Choice ok ibi mana yudo chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Nyakwara Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Nyakwa Ramogi, e kinde ni ma ikori ne yepo mag sikunde, kik iyudri kama tek ewi dwaro mar pesa mar school fee. Sani kokale logbook mari mar apiko no, inyalo yudo hola mapiyo maromo nyaka 90,000 maonge achiedh nade, mane e bwo seche 2 to ichule mana matintin kochakore Sh200 kende pile ka pile. Mogo logbook loan mi thuolo e yo mayom maonge chwero luya. Ne mathoth, chikiti pile ka pile e chenro mago opogore e winy maling'ling kaka inyalo yudo hola mar school fee kod hola mamoko mana gi Mogo logbook loans e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Mana kamano weche mamoko manyien adimba saa 4 mar okinyi weche manyien e machuok, saa 5 saa 6 weche manyien e machuok, kata kamano saa 7 weche manyien adimba Nyakwa Ramogi Jwang'. Podome yudo milome kaendi nitie ote ma or kod jatatije mar Social Health Authority SHA Dr. Mwangangi mabende oro ote mare ewi wach mar od thieth manyandiwa. Nitie press release ma gioro ka clarification on misleading media reports regarding Nyandiwa Health Facility. Nairobi kawuono report ma wayudo kako kalo kuom mesa mar Dr. Mercy Mwangangi, CBS Chief Executive Officer mar Social Health Authority, ka olero kod wach mar Nyandiwa Level 4 Hospital. Wachore ni hospital